Osiptal ma Bargatula e kaunti ma Isiolo otimo bero margi mokuongo bang' dhi yweyo mar higni 3 manokel kod onge mar jochiw thieth kaachiel kod gi thieth mopuodhi. Ma timore bang' lakteche osiptalno timo bero ne miyo moro ma jahigni 30 manokonyore kendo yudo nyathine mar 4 bang' timne yeng'o mamoko 3 e kinde mokalo chien. Lepa mara Cynthia Onyango nitiere kod ler mathoth. Ne en bero mane okelo ngima mawendo e piny kendo duoko geno ne jodak ma Bargatula ma ok oseyudo chenro makamago kuom kinde ma ogwaro. Bero ni ne otim kod lakteche manigi lony mamalo kendo oketo chunygi e tijgi mar neno ni giduoko geno ma osebedo ka duono e gwengego ma nyandwat mar Kenya. Laktar Shukri Abdullahi lero ni bero no nodhi nyime makare bang' keto ikruok madwarore motelo ne chenro no ma jodak ma Bargatula osebedo karito giriyo. Tumekuwa na operation moja ya kutoa mtoto ambayo kwa lugha ya Kimombo inaitwa cesarean section. Huyu mama ni mama ambaye ana miaka 30, alikuja kwetu kama wiki 2 zilizopita akiwa na operation status zingine mbeleni. So kwa kawaida mtu akiwa na operation status mbeleni anaendelea kuzalishwa kwa operation. Tukamwambia aje jana na tukaweza kumfanyia operation ya leo. Jakom mar board mar Osiptal no Dubakara bende ne onyiso mor mare ka olero ni kit chenro mag thieth machal kod magi biro konyo ahinya e ndalo manyime poni dwaro neno. Ni kitu ya furaha kwa sababu hapo awali nasikia mtoto amevunjika na bodaboda, mara tunapeleka Maua, mara tunapeleka Isiolo. This time radiology yetu iko operational. Laktar Shukri bende ne okwayo mine mawuok e gwenge makono mondo neni ochopo e kar thiedhno mondo yud kony mag thieth mag kido mag bero mamoko saa asaya. Tunaomba wamama wakuje, kama wanafanyiwa operation ya kizazi wafanyiwe, kama ni ile ya kufunga kizazi pia wanafanyiwa, na kuna hizi operations zingine kama kutoa uvimbe kama lipoma pia wanakuja tunatoa, na hizo biopsies pia tunaweza fanya, wanaweza kuja tunatoa. Hii sasa ni kwa general population, si wamama pekee. Nasri Sharif ma en jadak ma Bargatula upuoyo ahinya chenro mar thiedhno kendo duoko erokamano ne tend kaunti makono kuom chiwore e weche thieth ma Bargatula. Karibuni hapa itakuwa ni mzuri juu kuna wale ambaye hawajiwezi, ambaye wakipata accident ama mama anataka kujifungua, sasa ametufanyia very near to our town. Sasa mtu anatolewa kutoka Sericho anapelekwa Isiolo. Sasa itakuwa kazi mzuri itolewe kutoka Sericho aletwe hapa na apate huduma. Kaka okang mar bero chenro mag thieth e kaunti no ma Isiolo, jatend migawo mar thieth e kaunti no Abdirahman Mohamed owacho ni nyaka sani tend kaunti no osendiko lakteche 10 osiptal no kendo puonjo jotije mamoko e neno ni chenro mag thieth ok obedo kod ng'ikruok moro amora. We have hired 10 medical officers. Some 2 weeks ago, we recruited 20 clinical officers ambao saizi wako kazi, and the existing staff wale wengine pia wenye wanahitaji further training, they have been trained and they are ready for the work that they are required to do. Yote mare makende ne jodak ma Isiolo, Abdirahman okwayo jodak makono mondo ne ni ondikore kod okumba manyien mar SHA mondo konygi yudo thieth maonge kod midhiero moro amora. Kumekuwa na confusion mingi sana kuhusu migration ya from NHIF to SHA. Hiyo ni kitu muhimu sana, watu waende waregister so that wakikuja kwa facilities ama wakihitaji services ya hospitali yoyote waweze kupata hiyo huduma venye inatakikana. Cynthia Onyango, Ramogi TV.